Erokamano nyakora mogi kuom yiero Ramogi TV otieno ma jaber odhiambo mar tich ariyo odiechieng' mar 26 dwe mar 8 2025 rwakni machiegni weche manyien mag duol. Antie kae lo Trevor Ombija ma bende wadhi mi weche manyien mag duol e tielo mokwongo mar chenro mar duol ma kawuono eka bang'e wabiro bedo kod twak marwa, twak ma achiel kachiel ka wang'iyo higni 15 mar katiba manyien mar piny Kenya. En katiba mosetiyo osemed kol koni gi kocha. Odiechieng' makiny jatend piny William Ruto cha ne oketo kendo yango ni dhi bedo odiechieng' ma ihingoe odiechieng' mano puodhie katiba 2010. Higni 15 mar katiba ni nyakwara mogi osebedo machal nade, gin okenge mage mosego, gin pek mage mosebetie. Wadhi bedo ka kod Oliver Waindi ma en jata tije mar Uraia Trust, kendo wadhi kod mbaka i weche ka wang'iyo higni 15 mar katiba mar piny Kenya, katiba matiyo sani bang' ne tim lokruok ne katiba motelo. Ka kamano nyakwara mogi nitiere weche mathoth manitie mag oting'o weche mag seyo e mibadhi makoro kwako lai mar sir mag okumba mar thieth ma idendo ni SHA kata bwo telo mar SHA, Social Health Authority. Gin weche mwadang'iyo ka nyakwara mogi. Nitiere weche motenre kod weche mag neno ni oket kare bidhruok kachiel kod neno ni oti makare kod omenda mag jopiny. Gin weche mabende nitiere nyakwara mogi ka odiechieng' ma kawuono Gavana ma Migori nitiere nyim komiti mar Senate, komiti mochung' ne weche mag ng'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny. Bende oitelo ne kata telne kod Senator ma Homa Bay Moses Kajwang'. Nitiere weche mathoth manitie e duol ma kawuono, to mokwongo wayud thuond weche. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC. Maingo ute thieth 40 ochungi chiwo thieth e okumba mar SHA ka itudo gi kod mibadhi ka bende koro idwaro ni duol makedo kod mibadhi EACC odonjere kodgi. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start packing. And we are not threatening. We are going to do it. MCAs magod bura mag county ma Nairobi koro wuok tung mosuo kod Governor Johnson Sakaja magichano thichoko. Apo mna kite mabato barore maber. Mabato obarore. Kae to nyakoi obaro bathot kama kora chich. Pe mapok na neno nyaka nene. Pe moingo kite. Koth mapek mar pe manochwe e gwenge mag Seme okelo lal mapek ne jodak. Machiegni nyakwara mogi bet thuolo mar ndiko na namba en 336 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, ka X en @Ramogi TV KE. Bende par ni inyalo mi apachi ka indiko na achiel kachiel. Tielo mokwongo mar weche manyien mag duol chankore sani. Jaloko mare iluongo ni Belinda Phillips, nyagem nyinga George Bati. Machiegni od thieth mar Abala Healthcare Limited kod mar Nyabondo Center for the Disabled duto manitiere kaunti ma Kisumu gin moko kuom ute thieth 45 ma ochungi chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA ewi mibadhi maluoro kuonde mag chiwo thieth makamago. Kaunti ma Homa Bay olorne ute thieth 6 mondo kik ti gi SHA, ka kaunti ma Mandera ema otelo kod ute thieth 10 ma ok oyienegi chiwo thieth e bwo okumba mar SHA. Chakre kawuono listi mar ute thieth ma migawo mar thieth ochungo ni kik ti kod SHA ka itudo kod mibadhi nyakwara mogi oting'o ute thieth ma oting'o Abala Healthcare Limited ma yudore e kaunti ma Kisumu, Dawa Front Pharmacy and Clinic bende ma yudore e kaunti ma Kisumu, kaachiel kod Nyabondo Center for the Disabled duto ma yudore e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Homa Bay ute thieth go oting'o Chala Health Services Limited, Equity Afya, Life Nest Community Medical Center, Nelepek Medical
Care Center kachiel kod Okita Nursing gi Rachuonyo East Sub-County Hospital duto mayudore County ma Homa Bay gin moko kuom ute thieth manyaka gi sani koro chung kod SHA ni ok nyal chiwo thieth e bwo okumbano. Migori nitiere od thieth miluongo ni New Care Medical Hospital bende en achiel kuom kanyo ma koro chiw Nyakwaramogi ni ochungi ni ok nyal chiwo thieth kokalo e okumba mar SHA ma en okumba matayo weche mag thieth nyaka gi sani ma en kaluwore kod weche mag mibadhi ma itudo godo ute thieth go manyaka sani oseketie listi mag ute thieth ma ochungi kod migawo mar thieth e weche donjore mibadhi mag omenda e okumba mar SHA. Gin weche Nyakwaramogi ma osebedo ka iluwo machiegni ahinya kendo osebedo ka bende okelo ng'ur kuwuok kuom jokanyo mopogore opogore ka ikoni duol mochung'ne kedo kod mibadhi EACC bende koro winjo donjre e weche mag thiro tim moro amora mar mibadhi manyalo bedo ni nyaka gi sani okwako okumba mar thieth mar SHA. Ute thieth Nyakwaramogi ma ochungi ni ok nyal tiyo kod okumbano kowuok e kaunti ma Kisumu oting'o Abala Healthcare Limited, Dawa Front Pharmacy and Clinic, Nyabondo Center for the Disabled duto yudore County ma Kisumu. Kai County ma Homa Bay ute thieth mochungi nyaka gi sani oting'o Chala Health Services Limited, Equity Afya, Life Nest Community Medical Center, Nalpec Medical Care Center, Okita Nursing kachiel kod Rachuonyo East Sub-County Hospital mago mayudore County ma Homa Bay. County ma Migori kar thieth manyaka sani ochungi kod migawo mar thieth ni ok nyal chiwo thieth kokalo e okumba mar SHA en New Care Memorial Hospital mano mayudore County ma Migori. Gin weche ma wamedo luoni achiel kachiel kendo wamedo migi kaka wayudogi Nyakwaramogi kaluwore kod mibadhi makoro sani oselieki ni nitiere e bwo okumba mar thieth mar Social Health Authority kata SHA. Kawasudo nyime Nyakwaramogi wayudo ni ogai machon mar doho David Maraga dwaro mondo duol mar EACC otim nonro ewi mibadhi masani mieno okumba mar SHA ka bende odwaro mondo migawo mar thieth ochiw ler ewi kwan omenda ma osechoki kod migawono kod mago mosechwalne ute mag thieth. Ma timore ka jatend riwruok mar Kotu Francis Atwoli dwaro mondo SHA obed kod mbui mare tenge kendo kik tae kod migawo mar thieth kaka osebedo katimore. Lydia Okeyo nigi ler mathoth ewi wachni. Jotelo mopogore opogore medo golo duondgi ewi mibadhi ma oseyangore ni okwako chudo mar okumba mar SHA e pachoka. Ogai machon mar doho David Maraga koro dwaro mondo mi duol makedo gi mibadhi e pachoka EACC ochak timo nonro ewi mibadhi ma okwako SHA no kama omenda mag jopiny osebedo kalalie ka bende owuoro gimomiyo jatend migawo mar thieth Eden Duale pod nitiere apisi. The Ministry of Health alongside professional regulatory bodies must be fully accountable for the unchecked riots under their watch. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has. Maraga dwaro mondo migawo mar thieth ochiw ler malong'o ewi kwan mar omenda ma osechoki kuom oganda jo Kenya e bwo okumba mar SHA kendo bende chiw ler ewi kaka osebed ka itimo chudo ne osiptende mathuruka. The hearts of Kenyans went dark with agony and despair. Kenyans need accountability and transparency on the scale of the thefts and the corruption involving public funds meant for health services. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities. Jagoro mar Kuko George Gibore wacho ni osiptende ma ichude tok chik thothgi gin mago maweggi tiyo e SHA ka bende openjo gimomiyo jatend migawo mar thieth Eden Duale umo jakom SHA ma bende wachore ni en wuon achiel kuom osiptende go ma ichude yor mibadhi. We want a system that we can trust because the money collected is for patients and we want to see the patient benefiting. It is true that there is a big question in terms of what they are collecting and how much is being paid to facility, and that must be explained and we must see. And I don't know why it must be, by the way, the CS explaining.
Jatend riwruok mar KOTU Francis Atuoli to dwaro mondo mi chiwne SHA thuolo mar tawo mbui mar yore ka ok donjruok gi migawo mar thieth. Gino ma ochich ni emo osekelo lal mar omenda mag jopiny ma owacho ni miyo SHA bedo ma onge nyalo mar podho chudo kendo ng'eyo ni to en osiptende mage ma ichwaloe omenda. Atuoli wacho ni dwaro mar riwruok mar KOTU bedo kod twak gi jatend migawo mar thieth Eden Duale osebedo mana ka gore lwanda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jochiw thieth koro dwaro mondo migawo mar thieth kokalo kuom jatendgi Aden Duale oyang kama osara mag jochiw thieth mag Universal Health Coverage ma dwe mar 7 gi 8 biro dhiye bang' Duale yango ni jochiw thiethgo owinjo ochak ndikie yo ma ongirore kochakore dwe mar 9. Kaluwore kod jagoro maduong' mar Kenya Union of Clinical Officers koni budget manochiw kod od bura owinj ondik jochiw thiethgo chakre dwe mar 7 kod dwe mar 7 mak dwe mar 9. Kaka Judith Omondi lero ma biro e kinde mar riwruok mar governors bende koro ywak ni omigi osigo mar kawo jochiw thiethgo maonge omenda kama oriwo mar rutaya magisetione kuom higni 5. Dweche 2 bang' ng'anyo mar jochiw thieth mag UHC rumo ayanga, jatend migawo mar thieth Aden Duale gikone nyogolo oboke manyiso ni jochiw thieth 7,414 ibiro ndiki e yo ma ongirore kod 10 counties ma opogore chakre dwe mar 9 higani. Ripod Duale biro bang' bajet mar hik omenda ni keto thenge mar bilion 6.2 ne jochiw thieth mag UHC, omenda ma owinjo tigo e ndiko gi e yo ma ongirore. Kaluwore kod riwruoge mag jochiw thieth, bang' somo mar bajet, jochiw thieth gi ne owinjo ndike e yo ma ongirore chakre dwe mar 7 ka ripot mar Duale mayango ni gichako dwe mar 9 weyo gi kod penjo wi kama omenda mar dweche 2 gi dhiye. Was calculated effective 1st July. If then the CS says that it will be effective September, we are asking big questions. Where does the money for July and August going? That explanation must be made. Motelo network mar jagoro mar Kenya Union of Clinical Officers George Gibore, jakom komiti mar thieth riwruok Governors Mudhomi Njuki bende obedo kod twak kama ne oyang ni ok giyie ni dhiro negi osigo mar jochiw thieth mag UHC kapok migawo mar thieth omiyogi omenda mar rutaya kuom higni 5 magisetiyo nyaka ne korona muochie pachoka. It was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. The UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county government. E kwan mar jochiw thieth 7,414 ma oyango kod migawo mar thieth ma winjo ndiki e yo ma ongirore, nitie kwan magikoni ni e kum ma opogore ma ok bindiki e yo ma ongirore. Mopogore kod ma, tend kaunti ma Tharaka Nithi bende ogolo chik mondo mi ochungo sara mar thoth jochiw thieth mag UHC manie e kaunti no ma oboke mar gavana makono yango ni ne olewo ne tich e kind dwe mar 1 kod 2, kata kamano ne giyudo sara. Timbe machalo kod mag gavana ma Tharaka Nithi gi okwed ma okalo kod riwruok mar Clinical Officers. Some of the county administrators were not keen to have these people be put on PNP. They were to shortchange them and issue letters to their who are politically friendly to them. And that we did not want it to happen that way. So we wanted him to harmonize the salary, publish the names, and ensure that everyone will not be shortchanged at the county level. So if there is anyone who is under disciplinary, the disciplinary process must be finalized so that then those people are not penalized unfairly. There is a feeling that county have that when you are on a contract, you cannot go on strike. And that's not the anticipation of our constitution because it talks about every employee. Yuaroko sebede kind migawo mar thieth kod riwruok Governors e wi ndiko mar jochiw thieth gi ka wenge koro sani ochiko kama yuarruok ma ochakore sani ni dhi weyo jochiw thieth mag UHC ma nyaka sani ni e tich. Judith Omondi, Ramogi TV.
Koromogi omedo sudo gi weche manyien ka iwinjo kaka weche dhi nyime. Kama oyudo ni jatend piny William Ruto ochuga put madhi tayo chenro mar nono yango kendo podho mar chiwo chudo ne ji mano yudo hinyruok e kinde mag ng'anyo. Mabende noweyo kod ji mamoko kod adhonde ka joma moko ne owito ngimagi. Koromogi gin weche ma nitiere kanyo ma bende wamedo luoni achiel kachiel kuwuok e odwa mar kawo weche manyien. Kendo wamedo dhing'onigi ayanga mbro ng'eni to apudno ting'o gin jomage ka ting' magin godo gin mage. Yangore ni MCAs mag od bura ma Nairobi koro ramo mar pudho oko e telo Gavana Johnson Sakaja. Spika mar burano Kennedy Ng'ondi kawuono oluongo romo moyiedhi mar twak ewi okang' ma onego kawne gavanano ewi weche mag itudego. Jafwambo marwa Eric Owenga ni kod ler mathoth. E kaunti ma Kisii, jokanyo mag duond bura mar ODM nochopo mar yiero jotelo mag duond burano. Chenro mabende notimore Nyakoromogi gin ng'ikruok matin mobiro kaluwore kod duolno. Wabiro kelo ni sigana no mana e bang' thuolo machuok kende mabiro kotenre kod weche madonjo. Mano en lipot mar Ipinya Kidi. Nyakoromogi sigana no ikore yo makare kendo wadhi kelo nigo achiel kachiel bang' ka wawuok e yweyo. Parne ma en Ramogi TV kawo yweyo marwa mokwongo e thuolo ni kama aneno ka ote medo donjo ka achiel kachiel. Nyakoromogi ote ma ini wuon iorona kokalo Ramogi TV namba en 33600. Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar X en Ramogi TV Kenya kachiel kod Ramogi TV KE. Nyakoromogi no ka makamu wa makamu ng'isa ni bati erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV kendo amora ahinya kaka ochwalo weche manyien. Sirikal oketo kenge mong'ith mar ne jopiny yudo chenro makare mongirore kaka oketi e lai mag chike kendo wacho ni en director mar broad based government worldwide. Erokamano makamu wa makamu. Ng'isa ni erokamano ne waziri Opiyo Wandayi, Energy Super PS Raymond Omolo, Atandi Budget, Abala City Manager Moses Marugunja, MCA Mano Woodlord mano ma Ogunja, MCA Ngeta kod Amimo Udawasi for gracing my birthday successfully. Mano makamu wa makamu mondiko kizungu kubwa kanyendo. Anoka ji medo ndiko ka kendo ji medo golo pachgi kotenre kod weche mag hospital manitiere ka. Nyakoromogi kama wacho ni an lawi wuod adore antiere rinya an Ramogi TV yo makare. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kawuok kana singo nini sigana chane ikore koro sedonyo ka. Mano sigana mar Ipinya Kidi. Duond bura mar ODM otimo yiero mar jotend duond bura e counties mopogore pachoka ka jogo ma olocho e yiero ma kamago osingo mar kelo kanyakla jokanyo mag duond bura mar ODM. Kata kamano e counties mamoko jokanyo mag duond buch ODM okorwako jogo ma olandi kaka joloch. Jafwambo marwa Ipinya Kidi koro miyowa sigana no e yo machalo kama. E kaunti ma Kisii, jokanyo mag duond bura mar ODM nochopo mar yiero jotelo mag duond burano. Chenro mabende notimore counties mopogore opogore pachoka. Jogo mano yier manyien e kaunti ma Kisii nosingo ne jokanyo ma duond burano ikruok margi maneno ni kaunti ma Kisii omedo siro duond burano nyaka yiero maduong' ma higa 2027. Kane giloso bang' yiero mane otim Kisii, Paul Momanyi mane oyier kaka jakom kod Fidelis Atik ma en jalup jakom nolero ni duond burano biro chiwo thuolo ne rawere gi joma mine e migepe mopogore opogore mane ni duond burano omedo dongore. Tutafanya kazi kwa ukaribu sana na gavana wetu wa Kisii County mwenye ako deputy party leader national, na tutahakikisha ya kwamba party ya ODM itakuwa strong na itaendelea kuwa strong katika region yetu ya Gusii. As newly elected leaders, we are committed to have ODM as the main party in Kisii County. Nashukuru wana youth wa Kisii County kwa kunichagua kama youth leader Kisii. Na washukuru sana, and I promise I'll work na my fellow leaders to make sure our party imekuwa strong in Kisii. Komachielo
manen speaker mar od bura e county ma Kwale Samirua emano yudo loch kaka jakom manyien ma ODM e yiero ma county no. Ka jatend kweth mathoth e od bura no Hanifa Mwajirani emano yier kaka jagoro e duond bura no e yiero mar ariyo bang' yiero mokwongo mar jotelo e county no Witoko. Rua kod Mwajirani no singo maketo kenge mabiro konyo ODM yudo jokanyo modhuro motelo ni yiero ma higa 2027. 2027 kama ilivyokuwa 2013, tunataka viti vyote ionekane wazi kwamba ODM ndio iko na umaarufu Kwale hii. Na sisi tuko ngangari, tutahakikisha tumechukua ugavana, tumechukua useneta, women rep na wabunge wote 4 wa Kwale tutahakikisha ni wa ODM. Mwanzo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa baba Raila Amolo Odinga kwa kuweza kutupatia mwelekeo ya kwamba sasa hivi kama Kwale County ama kaunti zingine tuweze kuconduct election ambayo iko wazi na ya kuelewana. Na mimi nichukue fursa hii niweze kushukuru wanachama wa ODM wenzangu kwa kuweza kuja pamoja ili tuweze kuelewana na kupitisha ya kwamba sasa hivi uongozi unapeanwa katika Kwale County nzima. Na tumeelewana kwamba sisi vile tumechaguana hapa tutafanya kazi kuanzia hapa, kuanzia county tukirudi mpaka ODM Mashinani. Tayari tumeweka maratibu zetu na tumeshikana wote viongozi na wale wamechaguliwa leo. ODM itakuwa ni chama ya kuangaliwa sana kam 2027. Ekindego jaod bura ma Turkana North Sharif Ekuwom na Buin mano yudo kura 29 no yudo loch ma jakom ma duond bura e bade ma Turkana kano jiwo jogo mano yombi e yiero no mondo kik dar e duond buch ODM. The people of Turkana have embraced this party for the longest. We've elected leaders through ODM and we're still going to elect leaders through this party. The party, as everybody has seen, has done a very democratic process. E county ma Taita Taveta, pogruok no bedo e kind jokanyo mag duond burano, tok lendo mar senator ma county no, Jones Mwaruma, kaka jakom ma duond bura e county no. Moko kuom jokanyo no wacho ni apisas mano chung' ne yiero no nindo e nyabath gi konchiel, kendo yiero nokota e yor adier. Watu ambao wamesimamia kura, returning officer, presiding officer, clerks, ambao tena ni members katika hiyo register. Sasa nauliza, is it fair wewe uwe ni mchezaji tena uwe ni referee? Tokloch mare Johnson Osingo mar kelo kanyakla jokanyo mag duond burano e dhoka wadhna mchumbi mangima. Efinya Kidi, Ramogi TV. Erokamano nyako Ramogi kuom Ramogi TV. Dakika en 20 bang' saa achiel mar otieno. Weche manyien mag duol biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Erokamano Martin Ochieng Lago kawuok Rwea wacho neno weche manyien e yo makare. Erokamano ahinya. Kasta Wuoro ng'ur gi ywagruok moguro tiende ODM masaka sa mano Jekonia Otunge mar Seme Kadinga ema wacho kamano. Min Nyangi wacho Ramogi TV neno malera ahinya. Erokamano ahinya. Kevin Wood Bondo Kochola Bondo Kachola wayudo lendo e yo maler kabisa antira gwenge magawasi. Erokamano ahinya. Umoja Gongo nyawita kantire Komarok wacho ni George Bati aneno weche manyien mos kendo Ramogi TV lera dua. Oya kaw yweyo gi kanyo kadugo podan gi weche mamoko e Ramogi TV ma en duol kikidi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Tikod yo makare marito cham. Tigi yath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luri kik pimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma ina rita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen e penj laktar kosir gi CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Steve Okelo ka wawuoyo e wi degenerative disc. Penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. En nek mane omako piny gi buok. Nek mar Sheila Wagesha pod odong' karapar. To higa achiel bang'e, nonro okwethi. Walikuwa wachane, the following day, hiyo siku yenye alimuua. Saidi yenye alikuwa amedungwa, alikuwa amelalia saidi safi iko. Sasa ungejua amedungwa, amestabiwa. Piwang' anyuola pod mol. Jack Bambu, manena chiche winekno, Tony Kanye. Personally, I don't know if more TikTok. Manizoni Jack Bambu is around, and there is nothing family can do about it. Nek mar Sheila Wagesha. Then the Beni Justice Nyalo Yudore. Then take a communication man the Yanwa from the DCI's headquarters. Ticha Ngwen, Sachiel kod Sadek Marutieno, kai keloni kod Cynthia Onyango. Kik bai. Hello. Monty, Sanjo Sechopot. En kai. Anado wuo kode akwai. Kiwa chadie, okinyal wuoyo kode sani. Aneno kantie gimarach mama. Akia gimomiyo anawinjo kama e mama. Iparo ni en kare. Koro mogi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mana kana singo ni Rico Wenga bende loso sigana motenre kod kaka MCS ma Nairobi koro ramo. Yangore ni MCS mag od bura mar kaunti ma Nairobi koro ramo mar pudho oko e telo Governor Johnson Sakaja. Speaker mar od burano Kennedy Ngondi kawuono ne oluongo romo moyiedhi mar twak e wi okang' ma onego kaw ne Governor Sakaja. Jafwambo marwa Rico Wenga nigi ler ewi wachni. Governor Sakaja koro nyalo yudore kama diny mokalo tok maheo MCS 80 ramo ni nyaka koro thiche oko mar apis. Od bura mar Assembly ma Nairobi ni kod jokanyo maromo 123 ma wachore ni ok mor kod kitelo mar Governor Sakaja. Ma eri ne ochuno Speaker Ngondi luongo bura ma wiye mar podo wach kama ne gilalore matut ewi kaka ginyalo thiche oko. Koro onwang'ore ni nitie weche mang'eny kaluwore gi kaka Nairobi, kaka governor ran Nairobi, CCs ma Nairobi ok mak simbe jotelo, jotelo ka manyo kony to gi kony. Koro mano miyo jotelo bedo gi tich matek mondo mi gichiw ne jopiny kony. Koro ji obedo gi bura, ji owacho mang'eny, ng'ato wacho gima en nie pache, to resolution mar members te mane ni kanyo, giwacho ni giseyuak ahinya kuom higni adek
Koro gidwaro ni mondo oginyal dhi mbele gi ywak to time to rumo. To jopiny to kwayo mondo service delivery mondo timre. Koro giwacho ni resolution en ni olos committee mondo governor kaachiel gi deputy mare mondo golgi mondo mi oket jomachielo mondo either speaker mondo kaw komno. MCAs ma Nairobi otoni Sakaja okosobedo ka winjogi kata jiwo telo margi ahinya to kamoting'o nyaka chopo dwaro margi mar konyo piny mane oyierogi. So the members raised the issues of bursaries. You realize it's only Nairobi County or one of the counties that have not been able to distribute bursaries to the residents of Nairobi. There was also the issue of WDF, Ward Development Fund, that has not been working according to us. We have had stalled projects where we have not received any answers from the executive. There are so many stalled projects within the wards, and the residents of Nairobi have been asking why those projects have not yet been completed. The members are also saying that the governor is not in touch, completely in touch, both with the ground and with this assembly, the members of this assembly. Watero ne Sakaja complain ni jogi mak simbe wa gikonywa to onge change nyiso ni en ma ok los kod jogi. Kowe mano koro blame te dok kuome. Kowe mano nitie shida machielo kendo ma umako ni governor makoro chunya koro owuog. Weche nitie mang'eny nitie kaka projects mag ji, contractors ok chul, bursary mar nyithindo, school fees. For the last 2 years poko yudo bursary, nyithi Nairobi poko yudo bursary for the last 2 years. Kalure kod moko MCAs mano wuoyo koramo gi TV, giramo ni MCAs duto mago mag UDA kaachiel kod mag ODM koro ramo ni Sakaja to nyaka gol ya peace. I saw him be given the vehicles, ile magari za kubeba takataka na material mingi sana za kufanya kazi on the ground. Hiyo ni si kazi ya MCA, hiyo ni kazi ya governor. Na kama ameshindwa na kuokota takataka ya Mudhurwa, takataka ya Marikiti, I have to remind him. I have to remind the executive. The collection of the signatures will go on as long as it is the speaker who has called the retreat. Members are free now to correct the signatures there. It is not the work of the speaker to collect the signatures, but the motion can be initiated by a member of this assembly. Sakaja osebedo ka oliero machiegni gi MCAs mag ODM ma osebedo ka mako lwete kendo chung' kode e dwaro mokwongo mane geto thiche oko mar peace. E tielo ma eri to weche nyalo bedo ne matek wira ni MCAs duto kuro ramone. Mimi by the way I'm tired. Chukulia watu takataka. Panga town ikae kama mahali kuna zapangika. Hivi hata ukibembelezwa hata hapa unachukulia watu takataka. Akina Musiria wanaenda kupiga ma TikTok pia kila mahali. Unapiga mapia takataka inachukuliwa, unachukua lori mbili unaenda. Lakini takataka inabaki hapo Mudhurwa. What kind of business are we doing? Where do unaokota revenue? Town mzima. Unaokota revenue Nairobi mzima. But we continue being ashamed. Karakamano ne wamanyo Sakaja wuon e namba mare mapile mar sime mondo chiw pache to ne ok oyudore. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Koromogi kamana kaka weche chalo e County Assembly ma Nairobi. Moko kuom jodak e gwenge mayudore Kisumu West koro ywago lal mar mwandu e utegi bang' kod pe maduong' weyogi kod midhiero odhiambo manyoro. Gichwalo kwayo mar yudo resruok bang' lal makamano makoro weyogi kod dhier. Ripota marwa Liliana Beta nolimo gwengego kendo mae ripot mare. Nodwa biro gi koth, okare ne ok en koth. Pe nochwe madongo machalo kite, mabata obarore maber. Ma e chal mar rabolo e puothe makoro dong' kojwer bang' kodhno mapek mar pe. Mariewa bende ok notony e midhiero ni kendo koro gidong' ka gichung' e puothe. Maduong' moloyo to ne gin ute mamoko kuom gino podho e kinde ma bende moko witado maggi pe notucho kendo weyo kod lal maduong'. En midhiero monywando nyaka jopuonjre mag skunde magweng'no ma bende koro oyudo midhiero e klese mekgi. Jodak makoro dong' kod lal e miechgi kendo koro sani onge ute magidhi jote bende leronwa kama. To kodhi kobiro to chwe matin to bang'e ni to pe mapok na neno nyaka nene, pe moingo kite. Koro nyogo ot manyicha gero ne nyithindo
ma nyithindo ma dhi skul ninde ma jafom fonyo nitie kanyo gi gikete nyo kethore nyaka books nyaka lepe kae to nyakoi obaro bathot kama kora chich ma to barore kendo dhi gore piny gwen nyithi gwen no tho e laro morumo anyo tue bath gine kama rombo bende tho pe no goyo nyaka nyithindo manoyude laro ma nyithindogo moko no hinyore ma obedo nyaka gi remo ma odhi osiptal sechego nyaka gwen bende notho ute nyithinda gi wigi okethore te nyaka oda maduong' kucho wiyi okethore kuonde ma diek ninde gi gwen okethore ma gwen to notho karibu 6 kendo ka ng'iyo bathe kocha chande tayudo ka rabolo nyaka mawembe gi gik moro amora mwapidho nyaka omwogo mono waparo ni kinyalo konyowa onge avocado onge gimoro amora olwar piny nyaka mane olo ewi mano gichwalo kwayo margi ne sirikal mamalo koriwre kod tend kaunti ma Kisumu mondo okonygi e midhieroni mondo giyud kuonde ma ginyalo jote. Wadwaro ni mondo gikonywa gi mabati magedo nikech ote gima duong' mokwongo ma ng'ato nyalo bedo kod nyithinde. Mar ariyo wadwaro ni mondo gikonywa gi weche ma kaka wanyalo konyo weche mag skul nikech ka nyithindo wakabe gidhi skul skunde be okethore. Chiemo bende koro ging'iwa nikech koro wan matek. Alode mane ji okete puodho koth mathin ni gigi no chwade temo bedo flattened. Koro waonge gimoro amora. President William Ruto koyie to konya anyang' nyong'oro Sabuyu Jennifer Bonyo ka giyie to mondo gikonya jowadwa aonge ng'ama nyalo konya achilie twan notho 23 kuma adwa dhi ninde akia ok anyanyalo nakwayo konyruok moro amora manyalo betie owuok kata mana kar president wetu kata owuok mane idara mane eri kanyalore to konya. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. En midhiero mokelo lal nyako Ramogi ogeno ni kwayo margi biro winji gi joma gikwayo kony kuomgi. Ringre moko auchiel okuny liete gwenge mag Kwa Binzaro maidore kaunti ma Kilifi ma okelo kwan jogo mosekuny oko nyaka 19. Fuoni maromo 18 bende oseyudi nyaka ne nonrono chakre. Ringre ji auchielgo oyudi e buche 4 mopogore kama ariyo to ne ni kod ringre 2 moro ka moro ka e bur machielo to ne nitie kod ringre mar miyo kod nyathine. Apisas mag okwach kich oyudo neno mayango ni chenrogo osebedo ka timore e gwenge mag Kwa Binzaro kuom dweche ma ok tin ne 6. Jabero mar sirikal Johansen Oduor oyango ni ringre kod fuonigo ibiro timnegi nonro mar yango gino madine kel tho margi. Probably we might finish the work of exhumation this week and we proceed with the autopsy, which probably we might start the next week. There are variation in the state of postmortem changes in these bodies, in that in some graves we find that it's totally skeletonized, but like today there are some graves where we find that their skeleton, which is mixed sort of with some flesh. So this indicates that they were not buried at the same time. Riwruok matayo tuke mag adhula pachoka Football Kenya Federation obago tiegruok ne coaches maromo 30 mawuok e kaunti ma Siaya. Tiegruok ma osebedo kano tim kuom jumbe 2. Coaches go mane oyudo tiegruok mar CAF D ogole kuonde chung' od bura 6 mayudore e kaunti ma Siaya ka owuoyo tok tieko tiegruok ma kamano e sikund primar ma Karapol. Jagoro mar branch ma Siaya William Ochieng osingo mar chwalo dongruok tuke mag adhula e kor gwenge ka bende okwayo jokanyo e sectors mag adhula mondo riwre gi FKF e gero mich mag rowere. Tiegruok ma kamago otagi Johannes Oduor okumu ma bende ojiwo tiegruok mag coaches e kor gwenge gino mabiro mako kendo medo jiwo dongruok mag tuke adhula. Ne office maduong' miluongo National Office motelne gi Ker Hussein kiluwe gi Mariga wagoero kamano maduong'. Moloyo to wagoero kamano nikech coaches mosebiro ka osebedo ka nika wige 2 gitemo yore te mondo gikony nyithindo osud mbele. Wakwayo coaches manuoko mapoko train gimany yo kaka wanyalo tiyo kamoro achiel mondo gibede gi train. Nitie gigo manyien ma waketo mang'eny e training ka wachon ne ni itiego nyathi kaluwore kod gima ineno.
but sani king'iye tinwang' ka mpira olokore, ok en mpira manigoyo machon cha. Mpira sani nitiere science mang'eny. Klas ni okonya ahinya nikech nitiere gik moko manang'eyo, but nitiere gik moko bende manakia. Koro gik manakiago, facilitators, the instructors, mano Mr. Johannes to kod Mr. Ondula, okonyo ahinya kuom ng'eyo kaka football itugo. Jomanyiri bende mondo gimed biro wabed kamoro achiel, nikech kaneno gini gi mbele kae, wan jomanyiri wabobedo gi faida sana moloyo jomachuo, nikech ka jomachuo ging'eny, then ka chance no biro, taneno ka nyiri ema boyude mokwongo. Erokamano kuom ketera Mugi TV dakika en 38 mokalo bang' saa achiel mar odhiambo. Weche manyien mag duol chope giko kaduo kanyakwara Mugi to wadonje twak marwa achiel kachiel, twak mabende wadhi mulo godo wang'iyo higni 15 mag katiba. Neno ka MOJ wuda lego kaugagi nyiso ni weche manyien donjo maber ahinya, mak mana ni dwe mar 8 ajali odwa medore ahinya mokalo ndaga moloyo dweche mamoko mokalo. Mano MOJ wuda lego kaugagi. Erokamano nya Dr. Okoth Okoyo Wudi Nyasago ore degmo wacho ni awuoro gima timore Madungu Sigombe. Okay, mano en penjo kata gima wacho ni awuoro kanyo. Yiena monda ka uyogi kanyakwara Mugi kaduogo to twak marwa mar duol biro ni achiel kachiel. Anyise ni an ka kod jata TJ riwruok miluongo ni Uraya Trust, Oliver Waindi, ma oseikore mondo wabed kode. Wadhi tudre kode e yor lony manyasani miluongo ni Zoom ka entiere dala ma Nairobi kanyakwara Mugi kaluwore kod mano mok nyal geng'no ko nyal chopo e studio. Kata kamano wadhi bedo kode kwa koloi gigo ma osetimore makare e katiba mar piny Kenya, kaachiel kod mago ma samoro diponi pod obedo kod thuok gi moko ma pod chuopo kendo ok ti kaka dwarore. Kik idhi mabor ka waduogo to twak mar duol. Nyinga en George Bati. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Bei manyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre uru kwayo, kiti kama itie, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod kiti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Royal Mabati Factory Limited nikod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500, ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamora mora ma intiere Kenya mangima. Yuana tol sani kokalo e namba 0722 63 83. Kata ket order mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence,
Stay soft. Nothing lasts like mom's love. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial *544# or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV amora ahinya nikech yiero Ramogi TV achiel kachiel, kendo kaka nasingo ni twak marwa mar duol biro ni bang' yudo weche manyien adimban ka ilo Trevor Ombija. Wadwa ng'iyani to higni 15 nyaka ne piny Kenya yud katiba makoro tiyo sani. Joma thoth pod luonge ni en katiba manyien. Kata kamano en higni 15 makoro sani otieko kochopo odiechieng' makiny. Ber mage, okenge mage, both mage, singo mage ma osechopo. Bende ose nyuolo lemo mane jogo mane okedone kata jok manolose manodoyo iye ne geto mar chopo. Koso nitiere ohinga moko mosebetie. To ohinga gi ikelo gi gang'o? Ere kaka inyalo geng'o ohinga machal kod mago mondo gima nomiyo oganda jo Kenya wuok gi sironyo mar goyo ombulu ne katiba ni ochopo kare. Bende osekelo duoko madwarore ne jopiny. Nyakwa Ramogi gin gik mwadwa medo mwadadoyo kaka wuono wan kod Oliver Waindi ma en jata tije mar riwruok mar Uraia Trust. Watudre kode achiel kachiel e yor mbui mondo wago kode mbaka wang'eni to katiba higni 15 gin ang'o gini. Jathumoro nowero ni is there anything to smile about? Mano penjo manitie ni. Be nitiere gima nyalo kelo buonjo e land wang' japiny? Koso nitiere kuond moko ma pod ombekni mowinjo bed ni rido. Omiyo Uraia Trust en achiel kuom riwruoge ma osebedo kang'iyo ahinya kaka katiba ma 2010 osebedo katayo
tijene kata konyo e tayo okenge mopogore opogore, migepe mopogore opogore kod chenro gi weche mopogore opogore ei Kenya ka. Machiegni ahinya Jaduong' Oliver Waindi, amora ahinya kiyudo thuolo mar tudori kodwa e lo mbui kata yor mbui tinendene kendo puoch gi pak kiyiero Ramogi TV mondo inyise oganda nyikwa Ramogi Ajwang' ni to e higni 15 gi ang'o gini ma inyalo wachie. Ma en katiba ma jomoko pod wacho ni en katiba manyien, Jaduong' Oliver. To king'iyo higni 15, nyathi ma ja higni 15 en koro odong' gi ndalo matin kende to kawo pande mondo obed ng'ama ng'ongo. E higni 15 gi inyalo wacho ang'o kuom katiba? Mokwongo kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' ka chako twak mar duol kawuono ni. Yes, amusa yolo wache kendo duoko erokamano kuom rwaka e duol ma kawuono. Apani en odiochieng' makende kabisa nikech kin kendo wan gi higni 15 nyaka ne warwak chike manyien, chike manyien manowakelo higa mar 2010. Koro amor nikech amba dwa wacho adek moko kalure gi tich mwatimo to ginen mwaseneno go Kenya ka, ni ang'o ma waseyudo kuom higni 15 mwaseneno gi, to duoko mane mwaseyudo kuom chik pende mane wakelo Kenya ka higni 15 mokadho. Koro amor, to anyalo wacho ni waseyudo duoko mopogore opogore. Ng'enyne en ber nikech Kenya masano opogore gi Kenya mane wadonge kane wan gi katiba moro machon cha mane nyalo duto gi ofise duto ne nie bwo telo mar ng'at achiel. To sani koro bedo opogore opogore kendo omiyo waseyudo pogruok ng'eny Kenya ka kinyalo ng'iyo gi chien kuma noae kuchocho. Koro wan gi mang'eny mwanyalo wacho ni waseyudo duoko maber. To kata kamano be wantiere gi ng'ikruok mang'eny mwaseneno ma an gadieri ni in the course of it modwa wacho kawuono dhi bedo ma clear ni to en ang'o mosekelo ng'ingruok e katiba modwa loseni. Koro amor kwanyalo go mbaka no gi anyuolawa. Erokamano mang'eny. Machiegni nyero kama na Oliver. Penjo mara mokwongo nikech wacho ni katiba matinende opogore kod katiba machon mane oketo teko mathoth kod dwaro mathoth kuom ng'at achiel. Sani no ka nitiere okenge kata pogruok ting' momi kidieny ka kidieny obed mar sirikal kaachiel kod bede migepe mamoko. Penjo madwa ni achak godo gie sani higni 15 ni pod nitiere both kaka iwacho nitiere both kata pek moko mosebetie. Dipo ni katiba ema kelo pek gi koso ji giwegi ma ni kod ting' mar ni katiba ochopo kare? Nitiere gik moko 5 mosekelo ng'ikruok e katiba mwaloseni, pend chike mwaloseni. Dikoro wan mabor. Wasago hatua maber higni 15 go, lakini king'iye matut to dikoro wan mabor. To gik moko 5 mosekelo ng'ikruok. Mokwongo en siasa mosekel. En gi political interference mang'eny kabisa. Makoro siasa odonje iye. Makoro implementation mare gikete mondo obed gimoro manyalo tiyo mondo konya nyuola osebedo matek. Mano namba 1. Namba 2 en ji osebedo beda gi samuoyo mondo okel dongruok through devolution. Makoro devolution ka koro chopo kama koro idwa mondo koro kele mondo konya nyuola, to waseneno ka nitiere ng'ikruok mabor. Obed kuom pesa mimiyo counties gieki, obed kuom pok onego beni pogo nigi tijegi moa kuom sirkal maduong'. Magi duto waseneno ka osekelo ng'ikruok. Nyocha ne wan Homa Bay kendo waneno ka ng'enyne governors mang'eny pod ywagore ni pesa mimiyo gi tin kendo biro kidam ok romgi. Koro waseneno kendo chandruok mang'eny kaluwore gi devolution waseneno no. Koro mano miyo to en gima duong' moloyo katiba malosenieri. Koro devolution oseyudo ng'ikruok matin. To wan gadieri ni kaluwore gi discussions mane wabedo go Homa Bay kendo twak mwabedo go kuonde 2 mwabetegi, to wan gadieri ni wadhi neno mbele ka devolution tiyo maber, to mano dhi konyo anyuola mang'eny. Mar adek
en ni waonge gi pesa moromo mondo watim go implementation mar katiba ni. Katiba ni dwa pesa mang'eny seriously nikech ok ne ka choncha to ne wan gi sirkal achiel, to ne wan gi provinces aboro, ne wan gi districts 47. Koro iyudo ka chon ne bedo mayot mondo government otim mipango gi dongruok mane gidwaro. Ne ok ober, lakini ne ginyalo timo gi pesa matin mane gikungono. To koro kane wayudo katiba ni, en katiba madwa pesa mang'eny. To waseyudo ka agulu mwa depende on kaka jo Kenya en agulu mathany mok nyal romo wate. Koro osemiyo omenda mwayudo manyalo kelo katiba ni mondo oti maber kaka dwarore osebedo matin. Mar ang'wen en ukabila, ma en mana fitina mar ng'ane joka ng'ane ni. Mano bosekelo ng'ikruok mang'eny katiba ni nikech Kenya ni wan gi kabinde 44 ma waduto watemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo yuwa korwa, Joluo koni, Jobaluya kocha, Jokalenjin kocha gi Okuche and what have you. Koro ma bosekelo ng'ikruok mang'eny nikech katiba ni king'iye maber kaka nwakele tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2010, en katiba madwaro mondo wakel wanywakre mondo wariw lwetwa kwa implement. To Kenya ni iseneno kata mana sani ka weche mang'eny mag siasa osedonjo weche kazin to gik moko magalagala ma ka ok ing'iyo maber to osekelo ng'ikruok mang'eny Kenya ni. Koro waonge gi ng'ikruok maber manyalo konyo kaka joka ng'ato mondo wakel katiba mondo timno maber. To mogik en mana impunity manyiso ni achaya wi chike ma inanana gimono beni timo to ok idwa time. Ondike maber kabisa katiba ni gima kama onego beni timre kama to kitim. Wasenene mang'eny kaluwore kata mana gi ker mokadho Uhuru Kenyatta kano chicho chieng' achiel to wadwa regional commissioners mag gik maonge chike. To kaka nowacho no to be kaka owache. To kendo mar ariyo ineno kata mana sani katiba wacho ni e wi ji adek moyier, achiel nyaka bed dhako kata achiel nyaka bed dichuo, ariyo nyaka bed mon kata ariyo nyaka bed chuo. To ok osebedo ka timore. The 2/3 gender rule. Oneno kata parliament wa masani ni opogore gi parliament duto mantiere region ka nikech wan gi mine matin kabisa parliament, which is not according to the constitution. Koro gik mang'eny matimore nikech ji mang'eny bochayo chike. Koro mano waluongo ni impunity mosekelo ng'ikruok mang'eny kabisa e implementation mar katiba ni. Lakini kwa ng'iye kata matut kamano, kaka iwacho no, ochalo nyathi ma jahigni 15. Nyathi ma jahigni 15 mano teenager maka en skul machon to pod en e klas 7-8 ka samoro en e form 1. To iyudo ka sani pod en nyathi ma pod dongo with some challenges kon to pod wan gadieri ni komie tal maber orieyo maber to bodhi adhi mbele ma oyud konyruok mbele kucho. Koro wan gadieri ni katiba ni odhi kelo kony maber mbele koni. King'iye kata mana gi katiba mag Amerika gini ma 200 years 300 years old, magi katiba mosedaki gin gigi to be ok wili ga pili mana gik moko matin iwili to ji dhi mana mbele. Koro wan gadieri ni bang' gini manok mbele kae wadhi yudo pogruok mang'eny kendo wadhi yudo dongruok mang'eny e wi katiba ni. Jaduong' Oliver, ka wang'iyo katiba nitiere gimitieko ma iluongo ni impunity gi dho kizungu, nyiso ni chando deo kata chayo chik e yo mar ng'ato wuon ng'ada e chunye ni anto gini adwa chaye nikech be onge kama ibiro tera. Wang' teko mar chayo chik chayo chik ni kopo ni mae mise ma higni 15 waseneno ka moko kuom joma winjo bed ni tiyo kaluwore kod katiba timo, nyiso ni mise ma ogur godo katiba ni higni 15 nitiere kod chayo chik e yor wang' teko. Ere kaka mae inyalo loki nikech gikopo ni midhiero ma oseneno ok olok sani kata ok otimnegi lokruok gi sani to ginyalo dhi mbele mathoth ahinya. Ang'o mowinjo bed ni timo, Oliver? Ing'e ni Kenya ni en piny moro mopogore gi pinje mang'eny moseneno nikech ji mang'eny onego ong'e gima onego bed ni timore to ok gitim. Koro king'iye kata mana matut gi chandruok moseneno gi midhiero mang'eny ma jo Kenya oseneno,
higa mokadho ni to gi higa ni edi kalore gi tungni mang'eny manoneno mag Gen Z to gi mag saba gi gieki. Iyudo ka ji mang'eny ong'e gik makelo chandruok gi midhiero ne jo Kenya. Ji mang'eny ong'e solutions ni gima kama kotim to nyalo kelo konyruok. To ji ok tim. Koro osechandowa ni to en ang'o momiyo wang'e gima itimo to ok timre. To kwanone matut to wase realize ni gima chando jowa mang'eny en ni mbele ka ne wan gi ukabila moro manobiro maka ng'ato mako wadu kata makosa to kikwongi ng'i ni to ng'ano to makosa mane ikwongi ng'i ni to en kabindwa to ka en kabindwa to wakanyi en jakano kan ose en janyakach. Koro ing'i from the point of view ni oda tetea jowa. Osekelo midhiero mang'eny nikech kata mana sani kineno gik matimore kata mana sani obed NADCO obed gik makiani broad based gin magi gik maonge gi katiba adieri ma Nyasaye. Tiro ka jowa to pod okayo mana matek. Koro king'e to ang'o miyo ok walu katiba nikech kolu katiba magi katiba bedo implemented we don't need NADCO. NADCO gine go mago gik ma we will not need. Nikech katiba en very clear, bill of right en very clear. Ng'ato nigi ratiro mar dak e piny ni. Ng'ato nigi ratiro mar dhi e skul, mar yudo tich, mar chiemo, mar yudo pi. Koro ok en gima onego bed ni pod wagoye mbaka nikech en chik manosegol moketo. Lakini wan gi a very bad attitude kaka anyuola, kaka jowa, kaka jo Kenya. Ni gini ka jotendwa koko wacho, to jotelo go onego bed ni tiyo gi chikegi. Ni ka jotendwa ok owacho gini ok timre. To ka jatelo wacho gima rach wang'e ni rach. Kaka nyochi winjo moko wacho ni wabro kono nyako mbulu. To onge gima itimogi. Manyiso ni kejwa ni wasechopo kamoro ma anakia ni ang'o minyalo konywa go maber. Seche moko waparo ni samoro lemo mane Ogindo lemo nago State House cha. Inya paro lemo mane Pastor Ogindo lemo nago. Samoro lemo ne moro wadwaro nikech wang'e gima onego bed ni timore to ok watim. But an gadieri ni kuma wachimo ni taparo ni koro odhi bedo maber matin nikech waneno pogruok. Kata mana sani ti luoro moro ka ng'ato datimo makosa. To kata mana kawuoni neno kaluwore gi pend chike ma wan go ka telo mar Minister of Health olunga gi ni the PS to gi Adan Duale oloro siptende mang'eny ma oyudo ka kwelo magi gik machon dino kotimore. To kende yudo kata mana sani ka wan gi tungni between the executive ma president nyocha wacho mabei ni parliament oting'o jo black mang'eny. To mano konyowa nikech ka ji gombaka ewi corruption, ka ji gombaka to mano manyiso ni at least ani koro ji nitiere gi nafas mar loso e gik ma chando pachgi kata ma chando dongruok gi. To magi gik madwaro Kenya ka. Koro waneno sam pogruok manyalo konyo mbele ka. To kwang'iye maber to higni 15 koro wan mabor kane be ni ji oluoro chike. To chike go nyaka luor from top to bottom. Nikech chike ok inyal kele kor gweng' ni emonego bed ni luore to jotelo man go kaka ok luoro chike. Chike nyaka luor gi everybody. Nikech omiyo wawacho ni we the people. Mano is the most important statement e gineni mangima e chike mano kelo gi. We the people. Mangiso ni the people 54 million Kenyans, million prabich gangwen mane Kenya kagi are more important than even our leaders. Gik magidwaro manyaka timre. To gigi duto nitie e pend chike. Mangiso ni onge gimoro monego bino wagoye mbaka. Ken pod ji dhi loso. Let's just implement gini mondo gino odhi mbele kaka dwarore. Nyakora mogi twak dhi nyime kendo wan ka kod Oliver Waindi jata tije ka duol mar Uraya Trust. Wang'iyo higni 15 mar katiba matiyo sani. Nitiere gik moko 5 madito ma Oliver Waindi owacho ni gin gik ma osekelo pek e chenro mag neno ni katiba otiyo kaka dwarore ma oting'o weche mag siasa. Telo moter machiegni kod jopiny kata devolution mabende en achiel kuom mano ma samoro nitiere kod pek moko mosebeti ka governors yuago nok mar omenda kopim kod ting' ma ochwalnegi. Bende nyakwara mogi okone 2 wi 3 mar neno ni chwech moingo chwech ka imiyo ji telo kobed ni joma chuo kata joma mine kopo ni joma mine gin 2 kuom ji 3 to ng'at ma dichuo nyaka bed achiel e igi kanyo. Kopo ni joma chuo omako lemo
ariyo e kind le madek to ng'ama miyo winjo bed ni bede igi kanyo ng'ama miyo achiel. Koro gin weche ma oketi Nyakwaramogi, weche mag ukabila kaachiel kod weche mag chayo chik e yor wich teko kata wang' teko. Oliver, pod wadawo mana i weche mag katiba gi. E wach mar gima jopiny kata gima jatelo owinjo bed ni timo to ok gitim, resruok wuok kanye? Ka opo ni ing'eyo gima owinjo bed ni timo to ok itime, donge katiba pod oketo lai mowinjo bed ni luwo kodi, nikech koro in ng'ama ochayo chik. Ere kaka ma inyalo chopi? Aparo ni resruok mar jopiny ni gi jodoho, to kata mana dono wuon be nigi ng'ikruok matin. Koro gisetemo bergi, but ineno ka nyocha Chief Justice Martha Koome be oywagore ni omenda mimiye tin, koro ok miye nafas mar tiyo maber kaka doher. Koro waseparo ni to ang'o ma wanyalo konyego mondo giyud nyalo gi teko mar timo tijgi independently. To mane resruok ma jopiny nigo. To gima waseneno kaka uraia to kendo kaka sekta wanie, ng'eny ng'ikruok mwaseneno ok wuok kuom jopiny ama na kuom jotelogi. Emomiyo wakawo kinde malach kwaloso gi jotelo, kata mana ker, kata mana jatendwa Raila Odinga, wasebet kod piny kwaloso kodgi mondo watem nyisogi ni nitiere importance mar bedo gi luor e wi chike ma jopiny noketo. Koro magi duto wakwayo ni jotelo ema nyaka konywa winjo ni to ere kaka ginyalo rito chike malo kuchocho. Nikech ka jotelo rito chike malo kuchocho to piny ka biro bedo mayot kabisa. To japiny onge gi ratiro mar rito chike ka gineno ka jotendgi kuchocho ocha chike go eko. To resruok ma wan go en mana e wi doho. Koro konyo doho mondo doho bed motegno kabisa, mani gima nyalo konyowa. To watemo kaka civil society mondo wamed mijing'o ne doho, seche moko be wamanyo nigi omenda mondo gibed gi nyalo no. Moko kuom oganda oseseyo doho ni doho itiyo ahinya mar thiro kenge samoro moketi mar puodho kata rieyo chike. Ka samoro bende ikoni chike gi pod ginyien, kata bed ni gin higni 15, ma doho bende pod medo nono kolo itiendgi ka ipimo kod gik ma samoro osetimore chien. Oliver, king'iyo kaka doho osetiyo gi chike masani, nikech ikoni samoro nitiere gimoro mane dwa tim to ng'ato oseringe doho, iyudo ka nitiere gimiluongo ni injunction kata orders moketi ma doho temo kumo godo kata chungo godo gik moko ma samoro nyalo kelo ber mapiyo ne jo Kenya mondo katiba ni oti kaka dwarore. Dipo ni ma ben achiel kuom midhiero kata pek mosebedo neno ni ochwal dwaro kaluwore kod katiba, koso gina jok ma dwa tiyo kod wich teko e chopo dwachgi ema ka doho chungo to gibedo gi ng'ur ni doho samoro tiyo ma ok ber. Ing'eni doho nieri, doho ng'iyo ratiro mar ji duto. Koro in mitero kes ni nero be doho ng'iyo mari, ng'amitero cha be doho ng'iyo mare. Koro back and forth no to chuno ga kamoro amora mantiere luor mar chike to doho nigi nafas mar winjo both sides, nikech ng'ama okelo kes ne ni mondo winji en gi ratiro mondo winji, to ng'ama oter cha be en gi ratiro mondo winji. Koro ok wanyalo wacho ni en gima rach. To gima osebedo marach gi doho kwaseneno Kenya ka en ni ji mang'eny kendo ng'eny ne mana jotelo osetiyo gi doho mondo gikel ng'ikruok e chikewa. King'iyo kata mana gik mana waneno last year but one, jok moko mano kuom gi kuo to gi weche mag corruption. To kane serikal odonjo to gol gi te. Koro ok inyalo wacho ni chike ok ti. Mano ne ng'ato donjo e weche otiyo gi teko ne gagogo modhi odonje doho moketho chikego. To mano ok en wach maber kata matin. Kinyalo weni doho nafas mondo tim tijegi, to hapo ni wanyadhi mabor kabisa. Problem wan go ni ji ok omiyo doho luor. Wami doho luor, wami gi support mondo gitim tijgi.
En saa adi miwacho ni chik tiyo gi saa adi miwacho ni chik ok ti? Ing'eni inyalo paro kata mana ndalo elections. Kose go ombulu mar president to ji odhi e court ma court ose decide ni ng'ama kama kama emoyo. Yes. Be ji dhi mbele manyiso ni nitiere sama ji omiyo do luor. To ng'enyne kochopo gik moko matindo tindo gi tiyudo ka ji ok omiyo do luor. Koro ng'ato dhi to maka case kata gima nyalo kelo dongruok mondo kela tungni e do mondo ket sa manero benitie. But gima ng'eyo maber manyalo wacho ni doho gima important nikech gin jok maloso go pile. Martha Koome ma Chief Justice gi jogegi magi jok ma osebedo tayari mondo konywa kendo kata kiloso kode tiyudo ka en gi rieko gi nyalo gi paro. But gima odwaro mang'eny en support moko yud maber. Ok oyud maber nikech kata king'iyo kata mana allocation imiyo jodoho in terms of budget en pesa matin kabisa. Koro gionge gi nyalo mar timo gima digiyiero. To the best way mwanyalo implement go katiba ni ma katiba tine jo piny maber en keto ineno bede government giduto, obed judiciary government, obed judiciary, obed legislative, obed executive. Ng'ato onego beni nigi kore matiyo tije. Waseneno ka parliament kata mana sani ji yogore nigi kabisa ni parliament osemuony gi executive. Koro tij gimane monego beni gitiyo ogi team mar oversight cha. Mana tuni gi weche mang'eny ga yan e kor gweng' interview. To kane beni gitete tijgi maber magi gitimo oversight to executive timo implementation maber to judiciary be ng'iyo ni to ang'o ma ong'ikni kama e weche chike mondo losi. Wan gi piny maber wan ga diri maber ni mag chike gi koket maber to ginyalo tine jo Kenya maber kabisa. To mane lembwa to mane gombowa nikech kenjwa ni ber seriously mako kwarito gi chike manomiwagi to wanyalo dhi mabor ma nyithindwa gi nyikwawa nyalo yudo Kenya maber magidake ma they don't have mondo gidhi America, mondo gidhi Saudi Arabia, mondo gidhi giticho. Wan gi piny maginyalo dake maber to chike gi to nyaka wariti mo make sure ni piny ni ji duto obed ker obed ng'awa ji duto nyaka rit chik maluor chik nikech waduto wan e bwo chike. Jaduong' Oliver, ntiere penjo mar weche mag mibadhi mani mulo chien kacha ni achiel kuom gik ma osekelo pek ahinya ne chopo kare dwaro mar katiba en gima nyaka gi kinde ni ji goe mbaka kendo igoe mbaka ka iwacho ni nyaka jolos chike gin moko kowuok kuom jatend piny wuon William Ruto wacho ni nitiere nyaka mibadhi ma ichich ni nitiere ei od bura obed od bura mamalo kata od bura mar Senate kinde magitayo chenro maggi. Bidhruok, integrity mar dhano kod mar pend chik mar katiba ne kanye nyaka gie sani higni 15 mar katiba ma wan go sani. Ineno chapter 6 mar constitution maloso about integrity, maloso about kido maber gik mondo bino ng'i kuom dhano kapok ayierogi. En e constitution eri chapter 6 duto loso sewi gino ng'ama onego bene yiero. To wachalo jok ma yani igeni seche moko ang'iyo gata penjora ni to kenjwa ni wadwa chalo mana jok mano omi Yesu gi Barnaba ni to ere mudwaro to jiogo nduni Yesu mane reso wano ero to mane konyo kongi kono kwadware wan Barnaba mane gowa kongi kono ng'ane modwaro. Kenjwa ohero Barnaba kendo en gima miyo midhiero seriously gi paro mang'eny to ang'o momiyo wanyalo yiero mana jok maricho richo to wanga diri maber ni kwaluwo chapter 6 mantiere constitution ni oket maber ni to ng'ama onego bed ni yiero jok man gi mibadhi e mwaero ng'ato ochaka tich kaunti ka wang'e msara moyudo wang'e kumoaye wang'e dalagi wang'e anyuolagi onge gi nyalo mang'eny malich to kinya en hotel maduong' ma 5 star to kinyal penjo kinyne to bire gweng' odwa bedo MCA kata MP to kupenji ni to ogolo pesa ni kanye to ni kugolo ok udwaro anyuola ok udwaro ang'o koro obedo ladhruok gi weche moko magalagala matindo tindo mok ber to kwanyalo bedo joratiro as a people
wacho ni jok man gi mibadhi to ng'egi yot kabisa nikech jogi kio kwa e polo wan kod gi wadaka daga kodgi kama ng'ato nigi chandruok Oliver Waindi kama to kinyi to en gi Kempinski Hotel to kipenji ni to to Oliver Waindi ogolo Kempinski ni kanye to biro ni kage muma ni Nyasaye mogwedhe mano ok gweth mano kuong marach kabisa nikech imayo jopiny mondo itim go gigi wuon to mane emoseneno Kenya ka kor gima timo sani en tiyo gi serikal kwa loso wan kaka jo civil society mondo wang'e ni chapter 6 ni ere kaka wanyalo implement fully. Serikali mi wacho ni serikali bende achiel kuom jok misayo ni ok tim ok lure gi chapter 6 ni ere kaka utiyo kodgi kaka manyalo konyo. Watemo ng'isuge dieri margi nikech mane mwanyalo timo nikech ok ne ka wan onge nyalo aonge bunde aonge sign abro tere to ng'ise dieri paro ne pile no ni to in ulose wichike ni makata mana kiny makoro wadhi bedo gi twak ewi katiba wadhi paro ne jopiny mapile kendo jodongwa be ni to un ere kaka ukonyowa nikech timbe uwe magalagala emomiyo jopiny be osebedo gi midhiero mang'eny gi parruok mang'eny ni to ere kaka wanyalo rito chike ka jok ma omi nyalo gi okumba mondo rito kuchicho ema ok omiyowa that support. Okay. Koro watemo paro negi pile nikech onge gima wanyalo timo malo mano. Sawa. But ok en gima ber kata matin ni wang'e jok man gi mibadhi Kenya ka to gin mapod wayierogi. Alright. Wanyalo winjore kaka joka ng'ato ni ng'at moro amora ma osemien gi chilo mar mibadhi cannot be elected Kenya ka kata mana e Luoland to nyalo konyo mang'eny kabisa. Nikech kiyiero jakuo to kuno odhi mana mede ok ni ka koro yier ni koro odhi bete mo ni koro odhi pogore odhi bedo was nikech koro ene mo ene dero. Okay. Erokamano Oliver kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Ok ang'eyo ni wachni mogik minyalo ng'iso japiny ting' mar japiny e katiba ni gima nyako tim e thuolo ma ok tin ne ma ok ng'eny ne second 30 kama mondo watiek twak marwa. Wan gi geno mang'eny kaka jo Kenya to kendo kaka nyuolawa ni katiba ni ema nyalo konyowa. Okay. Nyithindo oseyudo midhiero mang'eny Kenya ka. Nyithindo onge tich, nyithindo yudo kata mana sani kidhi e mieche wa Kisumu kucho Siaya Homa Bay Migori, nyithindo mana jo boda kendo mano mana man gi hawi. Ng'enygi obeta kor gweng' onge gima gitimo nikech gionge nyalo. To wan gi pesa mabiro kor gweng' mondo kel dongruok. Wan gi katiba ma protect everybody's right. Yes. Gi ratiro ma ji duto Kenya ka. Koro an lemo kendo geno maketo ni wanyalo ng'ato ka ng'ato nyalo kawo opportunity mare mondo o protect katiba ni. Okay. Pend chike mokelo ni nyaka ng'ato maki motegno nikech mani gima dhi konyo mbele ka. Onge ukabila mabiro konyi, onge jatelo mabiro konyi, to katiba ni to nyalo konyi. Erokamano. Koro en okumba ma important monego bed no mako sani. Erokamano nya Oliver Waindi kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Mano en jata tije mar Uraia Trust ma bende en achiel kuom riwruoge maneno ni oket tim katiba kendo ratiro mag oganda bende luw e yo ma owinjore. Erokamano nyakwara mogin bende kuom yiero Ramogi TV. Abedo e twak kod Oliver Waindi kendo abedo e twak e lo Trevor Ombija. Nyakwara mogi twak mar duol rumo gi kanyo waromo kodi e weche manyien mag oimore sa 3. Kao kamano poch gi pak kuom medo kete Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Oriti masani.